Ken wacho ni Ruto emokelo CDF. Ni Ruto otero CDF wangsa ma ok gitero. Ni Ruto emokelo pesa mar devolution. Owacho ni gitere wangsa. En ratiro mar ng'ata mbunge mora mora, governor mora mora mondo mi oyud pesa cha e wangsa. Handshake mane gintie bene tere wangsa. To handshake minjo wacho ni ne tere wangsa. Jalup ker ndalo handshake nenga. Dog nen jatende ma William Ruto ni. Neninda gine ka, neninda Karen ka. Ochoko mana ji, olemo, ochoko mana ji, ogoko, ochoko mana ji. Oye, ne wacho noriembe sirikal. Ngamo riembe. Ere ka riembe namo. Farao riembi. Iluoko regi sabund sirikal, imodho pith sirikal, itiyo gi choo mar sirikal, gimoro mar sirikal, mtoki mar sirikal. Farao riembi ma oko mai gigi duto. Gitetiyo gi gige sirikal. Biwinjo ni. Sama ne giringo giwuok e sirikal. Yes. To gigo koko kucho ni ogin jo sirikal. To gige sirikale ma gitiyogo. To ne giwacho ni ndalo cha ni mafuta ok nyal bedo mamalo e Kenya kama yengo mafuta ma Uganda ka. Ni kaka man to wadhi ndara. Kukene mafuta man to wadhi ndara. To sani ne kaka mafuta ni malo to giwacho ni wan wadhi ndara to nengo gima ni malo. Jogi endi ingeni ok gingire. Gichalo ngero moro miwacho ni ineno gine yen maduong manie ineno opith yen manie wang'ato to yen maduong manie wang'ito kine mane Ruto jatende to wapenje gimoro injo ko wacho ni gin koro gin jo UDA bech be manya ka duong na sani nikech bech be afuta mo wacho bech mafuta mo wacho ni bende nyaka jiwinjre mondo joluo ong'e gima dieri ka tarik 22 dwe mar 7 higa mokadho Raila Odinga ne address press ka gin gi Martha Karua ma deputy no wacho nango ni bech mafuta ok nyal dok piny nikech be minyiewe go e international market owacho ni mano kane jakom ingeni bati an era diera order jo UDA wawatiek adwa ni mondo mi wang'i tuok weche mamulo ni en dongruok koso siasa ema wadwa no wachi nikech sami wacho dongruok nengo ngima nyaka dog piny dongruok biro mana ka nengo ngima ne piny dongruok biro mana ka onge mibadhi dongruok biro mana ka nyithindo wuok e ot nie skul Okang'o bena dire ni dongruok biro mana ka nitiere osiptende mag sirikal maduong' ni giyedhe Okang'o bena dire ni nitiere pek kata kane pok telo masano doje sirikal pek ne nitie to kane gigo campaign ne giwacho ni gin ka iketo muma piny to pek ni biro dok piny muma ne giketo piny higa achiel mokaro pek koko idhore malo ing'eni jogo nonyiso ni bottom up to ne ok owinjo bottom up maber bottom up tiende ni ka sukari kata chumbi na siling 5 to ka gidonjo sukari kata chumbi koro siling 75 mane bottom up cha to kineno gi kaka giwuoyo ineno jogi nokelo wach moro ni gin ing'eni kiwacho dongruok kata siasa to gibiro giwacho ni gin company ni koro gin joma nigi shareholders kaka Ken ing'eni nigi shareholders madongo e UDA kacha to koro shareholder tiende ni dongruok ka dipo nitie dongruok moro amora ma Ruto gi Lange timo to tero ir shareholders ge joma nogone kura mage to chik to wacho ni omama ni ja Kenya in gi ratiro mar yudo maendeleo moro amora to katieko Ken owacho gimoro ka ni wan wagoga koko ting'eyo koko mwagoyo ni emomiyo Ken nyalo biro TV ka mawach gimowacho multiparty minjo wacho koko mwagoyo ni emomiyo Ken miyo ni nyalo wuotho kama onge ng'ama make kawuono koko mwagoyo ni emomiyo Ken nyalo wuok ka matim gimoro amora e yo maler nikech chiko omiye ratiro no to wan wadwa nyiso Ken kendo kawuono an ga joma biro ga ka jo UDA amiyo ga ote adona mi ote terne Ruto kapok imiyo ote otieko modiwuo kon Ruto ni wan kaka wan jo Raila Odinga jo Azimio waseneno kuma piny dhiye sirikal ni kanu donjo to nengo gimoro ne ni malo to koro ka udonjo pod odhi malo ahinya sikul ji ok nyal chulo pesa osiptal onge yath to kata party minjo wacho ni party be giseng'iewo ging'iewo party tete koro wacho ni kawuono ni gigero UDA headquarter jopiny ok dwar UDA headquarter jopiny dwaro osiptal man yath jopiny dwaro ndara jopiny dwaro nyithindo dhi skul Okang'o ok en ja Azimio pase Okang'o en ja KANU